Kawadhi nyime ni riwruoge ma ok mag piny owacho mani alwora ma Migori twak ewi chenro mag bero tudruok e kind jopiny kod apise mag sirikal. Ma iluwore kod ratiro ma osir kod chike ma pacho ka madwaro ni mondo onywak duond jopiny e weche mag dongruok. Juma leronwa kara watudore achiel kachiel kod ripota marwa Juma e kaunti ma Migori mondo mi olernwa kaka chenro no dhi. Juma iriyo nade? Kiwinjo wanyalo maleronwa ni to en ang'o matimore chenro machalo kamano dhi nade, jopiny orwako chenro no yo machalo nade? Erokamano Simpros, wantiere makare kabeni nyaka sama weni antiere e bura mabende koro kelo kamoro achiel oganda go riwruoge mag oganda kaachiel kod kata mana moko mapisas mawuok e piny owacho mag kaunti ma Migori. Kabende bura ma kawuono bende koro oganda twak e yo ma inyalo weche mag lipode kata yore mag dongruok bende koro nywande pach oganda to ahinya chenro no mar budget mar piny owacho mar kaunti ma Migori. En bura mabende ochope kod MCA no mochung' ne weche go mag loso budget kata jakomno mar budget e od bura ma Migori Graham Kangali mabende wantiere go kaa. Penjo maduong' mabende koro nyaka sani penjore kata ma ywak maduong' en ni jopiny ok osebed ka ikete ler to ahinya kendo kod weche go mag budget. Wanyalo paro report manogol kod County Budget Transparency Survey higa ma 2012 noyango ni kaunti ma Migori en achiel kuom counties go ma jopiny ok osebed ka ikete ler to ahinya yore go mag budget. Kabende twak kata weche mag twak ma kawuono ni en mar ng'eyo ni to ere kaka inyalo jiw tudruok makare ka otenore e kind jopiny kaachiel go to ahinya jopiny ma bende der mar gombo ng'eyo ni to chenro go kaka mag budget odhi nade to bi nywando pachgi mondo gin bende gichiw pachgi ka otenore kod budget machal kod magi kapok okete tim. Wang'eni iko omenda ni kaunti ma Migori nitie kod budget maromo bilion 10. Kata kamano jopiny mathoth wacho ni pok ging'eyo mathoth ka otenore kod budget machal kod mae. Koro miya achiel kachiel mondo koro awuo kod achiel kuom jogo eko mantie bura mondo wang'eni to nyaka sama weni gin weche mage made giyer ni mondo keti mar jiwo tudruok makare to ahinya weche go mag budget e piny owacho ma kaunti ma Migori. Achak kod Mr. Wadwa ni chori machiegni ka nitie bura madhi nyime mabende koro une twak ka otende kod yore mar tudruok makare e kindu jopiny kod piny owacho mar kaunti ma Migori. Ahinya nokuchako wuoyo weche go mag budget. Penjo na mokwongo, in kaka japiny ang'o ma digomb ng'eyo e budget kata ang'o ma digomb ng'eyo piny owacho mar kaunti ma Migori ma pok iyudo thuolo mar ng'eyo nyaka sani? Erokamano, an iluonga ni Titus Orwa, ane jagoro maduong' mar Migori County Civil Society Organization Forum. Kawuono wan gi meeting mo okelo migepe 4, achiel County Government of Migori, ariyo County Assembly ma Migori, Civil Society Organizations and especially Civil Society Organization matiyo governance as a thematic area kama county budget fole to gi the media, and that is the reason why the media is airing this live. So one kaka Civil Society ma Migori bura ma kawuono bedo sponsored gi Open Institute from Nairobi banka report no wuok e County Budget Transparency Survey 2022 ma Migori County no perform not fairly well. So nwanwang'o ni ma nen a gap nikech wan ei county ka. Koro ka wan ei county ka to performance ok ber ahinya, en responsibility marwa kaka civil society mondo wang'i ni to ere yo mabende wanyalo donjore godo gi wach mar budget ni mondo koro next survey midhi team after 6 months, that will be July 2024, at least improvement optimre nade obedie. Koro achiel kuom gik ma miyo survey no samoro ok obed maber en ni jopiny ok yud weche maseche moko gidwaro mondo giyudi mondo gin bende gichangia makata koro survey itimo to improvement betie maber. Koro wan kaka Civil Society Organization wasebedo kwa temo matek bemomiyo kata mana bura makawuono wagwelo jogi mondo wabed piny wasea kaka jo county. Penjo maduong' en ni nyaka sama weni be un gi yot e yudo lipod gi motenore kod budget to inga ni kanye? Ok osebedo nwaga mayot yudo information especially mag budget koa e county government ma Migori to mano be momiyo wadwaro ni kaluwore gi tich nyaka wabed gi county government e line moro maber
ma onge buok kata chich e yo mora mora nikech pile pile ripode gi sana sana mag pesa, mag budget, mag pesa, ji bedo ga gi luoro chiwo gi. Koro ma momiyo wadwaro ni mondo kindwa kitich gi county government to gi county assembly obed moro mamuol maber makata kidhi manyo information to gitimre nade iyudo. Omiyo information mwa kwasebedo kwa yudo emomiyo ni wadwaro ni bura ni wabedie kaka wabede ni mondo wabed gi wachak loso gimiluongo gi kisungu ni trust kod confidence kun mo wawegi momiyo kata ka ng'ato biro koro sea kodi weche moko madhi gi budget gi to ok obed gi to. Katieko kodi en ni ote ki piny owacho nyalo keto gi e mbui website kata inyadhi be usedhi kacha cha muyudo pek kata ma e mbui kacha kata dhi pieces gi mag yudo information muwacho gi. Ya achiel kuom step ma county government ma Migori osetimo maber gi establish a department miluongo ni special programs and partnership ma gimiyo civil society opportunity to engage with. So onge samoro tiende mondo idhi e office moro ma samoro information midwaro no kata ng'ama idhi manyo kuome onge. Koro that establishment of that department is one positive step ma county government ma Migori osetimo. Koro biro miyo wayot kata sani kane wadwa ni mondo gibed kaendi department men wage engage go department be ma timo kata mana liaison gi county assembly members or committee members ma samwa bed kani the chairman mar budget committee wantiere godo ka. That office man facilitate that invitation. Koro county government apart from establishing that department we need wadwaro mondo mi information mora okata wan kaka civil society organization members of public nikech weche moko mag budget gi makore gi jopiny japiny nigi nafas mondo timre nade oyud gimo dwaro. Koro wakwayo county government mar Migori apart from establishing that department kete uru access to information ne members of the public obed mayot sana a digital platform. Sani kata kiyao website mar Migori County onge gimi yude and it is right now when very serious information ujire beni bede. Koro ma biro miyo the next survey kitimo to gimo miyo benua luongo gini wadwaro ni in the next 6 months watima tech kabisa between civil society, county assembly and county government together with the media to improve in that performance. Development partners kone no ka performance nitie bende koka gibro support programs magwa mwantire go de county ka. Erokamano kuom miya thuolo mondo koro awuo gi jakom mar committee mochiwo weche go mag budget ma bende adhi wuoyo go kod dhok mar kizungu. Mheshimiwa, you are the budget and appropriation committee chairman. The report which was released, that is the transparency, indicate that Migori is among the counties which has not been able to make the public aware of whatever happened in our budget. What is the situation? Why is it the situation? Thank you so much. My name is Graham Kagaliangogo, MCA South Kanyamkago Ward, and also the current Budget and Appropriations Committee chairperson, Migori County. One, ningependa kueleza, I would like to tell the public. Yes. I would like to tell the public, one, that the budget transparency report, the survey report that was published, was between 2017 and 2022. This is a new government. Now, we don't want to actually differ with that report because it was a report that was done before His Excellency Dr. Achilo was in office. And several things have been taken. Leo tumekuwa na Open International ambayo wamekuwa one of the donors of today's meeting. And I want to tell the public and the Migori County that residents that things are going to be okay. One thing is that the documentation that is claimed haikukuwa kwa hii muda mchache ambao tumekuwa na public participation ya CIDP ambao tulienda per ward, hatukwenda kwa sub county or even a centralized place. We've had the budget estimates that we also visited all the sub counties, so the transparency is now in place under this new government. Hatuna county public participation policy. Mnafikiaje wao wananchi na kuwahusu kwa mambo ya budget kama hamna public participation policy? Because inasemekana kwamba mara mingi mnaenda per ward, mnachukua watu 5 ndio mna involve kwa budget process. Hatuchukui watu 5. Ukiangalia hata picha ambazo tumeenda kwa ward in some of the wards, tulikuwa na watu zaidi ya 150 na tunachukua from all villages.
na tumekuwa na our own policy because at the national level hatujakuwa na public participation policy ambayo inashika counties. Hapo ndio tumekuwa na challenges. So hapa ambapo tumeagree kama Migori County kwamba tunaenda kufikia wananchi kulingana na vile villages ziko, na tunahakisha tunafanya mobilization through the ward admins, through the area MCAs, tunapata every village being represented at that particular ward. Asante sana. Mano ne en jakom mar kamiti mar budget bende winjo kotwa kodwa kanyo okowach dholuo mewuoyo kode kod dhok mar English kata Kiswahili. Kata bono gimotemo lero en nadieri ne Migori ne ogol kaka achiel kuom counties go moko osebede lela ahinya ka otendo go weche go mag budget. Kata kamano wacho ne sani giketo kenge makara mani jopiny obedo kod thuolo ma yudo lipode ka otende kod magi mag budget. Ka bende lero kanyo ni ka otende kod weche go mag nywando pacho ganda e chenro go mag loso budget. Gichako chenro mar dhi nyaka kor gwenge. Waseno ka kinde ma okalo ganda biro ka ywak ni ikaw mana kwan ji sanja mathoth gi gin jogo bende tie piny owacho mar county emosebed ka dhi kuonde go ma ilose budget imkaw pachgi ka pacho ganda bende koni e kor gwenge to kosebed kinywando ko wacho ni kaka dhi nyime gidhi ka okenge makare mani koro jopiny bende obedo kod thuolo mar bedo kod tudruok e sama iloso budget machal koda mae. Twak machal koda mae koro podhi nyime ka bende warito ni to e giko mar machal koda mae winjruok kata tudruok e kind riwruoge dhi bedo nade ka dhi nyime. Erokamano ahinya Jojuma, paro ni kapok iwuok kanyo to gimo gik monegi noni to bende ginywako ni ibiro ok en kawo pach jopiny Kenya to en kawo pach jopiny kendo tiyo godo e loso moko kuom chenro ma bende koro biro konyo oganda jo Migori. Kawo kamano ageno ni lipod ne luwono makare kendo wang' ni miwa godo e sama oseikore. Erokamano Jojuma. Nyaka Ramogi wadhi nyime kama riwruok mar Azimio la